Nairobi. Kawadhi nyime ni jous miraa mawuok e gwenge ma Meru koro ywak ni osuru ma igolo ewi mwanduno koro osemayo gi yuto mane gigeno kane ogol kum mar uso mwanduno e piny mar Somalia. Mana kaka Edwin Okoth lero jopur ma gwengego koro wacho ni ok gibi nyalo piem gi jous miraa mawuok e pinje mamoko ka midhiero ma kamago pod biro dhi nyime. Bang' bedo kod kum e uso mar miraa e piny mar Somalia kuom higni 3 mosekalo, rumo mar kum ma kamano ne okelo geno mathoth ne jopur miraa kaka Ismail Mianka mawuok Kigembe. Owacho ni kum mar tero mwanduno Somalia ne oweye kod lal kendo ne opoge kata gi wedene moko. Wakati ilifungwa au mandugu zetu Maoria walihama wakaenda, kuna wale walienda Mandera, kuna wale walirundi Mogadishu, kuna wale walienda Nairobi, wengine Garissa. Sasa tuseme kama hiyo tauni yetu ya Maua na ndiye ile tauni kubwa ile tunaendanga, tukachanganyikiwa sababu imekuwa hakuna kazi yoyote. Kama ulikuwa na nduka zilifungwa zote. Kata kamano, duoge ohand miraa ma itero Somalia pok okelo ni pogruok moro amora kaluwore kod chandruok ma pod nitie ohalano kaka yore mag wuoth e kind mamoko. Makateli wanakoni watu hapo airport. Shinda ingine hata ukiwa umekilia miraa hapa airport hapa Kenya, pia uko Somalia inatakana ule unatumia naye awe akona license yake naye ya kungojea. Riwruok jous miraa manyambene kokalo kuom jakomgi Kimathi Munjuri to ywago osuru magigolo ka gitero miraa Somalia. We don't see why Somalia is charging us $5 for import duty. That's a lot of money. We want to know whether this is anchored in the bilateral agreement. Further, we want to know a commission which has been introduced in the costing. A commission of whooping $4.5 per kilo. Giwacho ni ka ogol moko kuom osurugo to yuto gi nyalo jiwore. Johalago bende dwaro ni mondo chornegi kwan mar miraa ma ginyalo tero Somalia pile ka pile, masani oketi ni ok onego kal tan 19. Edwin Okoth, Ramogi TV.